Mike Agwanda podi kange dwoko mano. Aparo ni Cleophas wadhi matek ahinya mana nikech mana kaka nawacho timing mar wechegi ema miyo wechegi yombore. Institution ka institution ma Kenya ka king'iyo kata university kata kidhi mana ng'iyo ni nitiere kamiluongo ni chapel. Chapel ma ji donjo ka ng'ato dwa kata lalore gi Nyasaye, kama ji obete iyudo kata bunge nitiere prayer room, kata institutions wagi duto te kata kidhi mana Supreme Court nitiere kamoro mo set aside matin mana mar lemo ma ng'ato nyalo dhi to lose gi Nyasaye, kata ka nitiere any religious activity midwa ni mondo tim tinyalo time kamoro ma ji nyalo chokore ka wacho weche mag religious. So aparo ni wa blow out of proportion for nothing. Aparo ni gima Ruto timo o renovate mana, it was already existing, dak ne ji wach mar land kiango already nentiere gimoro kanyo endo mane ji nyalo dhi leme, otimo ne mana renovation, omede mana matin to onge rach mar bedo gi chapel kama inyalo dhie to iwache wach Nyasaye State House. State House en kama duong', nitiere joma tiyo kacha, nitiere joma odak kanyo, okay, manindo kanyo endo manyalo dwaro kama ginyalo leme. Kidhi kata joma somo university nitiere kama ji dhi leme. Nitie chapel kanyo ma ji dhi leme. So aparo ni wa blow out of proportion. En bende aparo ni ne beto yudhore ne matin kane oneno ni onego ler motegno ni otiyo ne Nyasache. Ngini kanye ma bet ka shida wuoke matin nonego beda hambo to owere aweg because magir institution. William Ruto kobedo kacha mang'eny to just the next 7 years kobedo mang'eny ahinya bang' yiero machielo. Koro nyiso ni ok odhi bedo kanyo milele, nyiso ni gino ok mare. Kata wacho ni ogere gi pesa neno is a bit out of place nikech adier ke wang'i ng'iyo to mana kaka Mike ne wacho ok inyal gero lop sirikal gi pesa ni, chik ok oyieni, ok inyal. Mano is out of context kabisa, mane kama notime makosa. Lakini bedo mar chapel e institution to onge makosa. Aparo ni wamora kaluwore gi notumore gi wach Gen Z bende otumore gi weche, lakini en wach ma is out of place ma ok onego bed ni wagoye mbaka matut ahinya. Chapel obede chapel makata ka president moro biro to Sunday oyudo gi Kenya ka to ginyalo ridore gi itime service. Kata kobedo mana ni ng'ato moro modak e State House kanyo owito nyathine, tinyalo timne requiem mass e State House kanyo, to nyako bed gi moro ma at least resemble presidency because entiere inside the State House. Koro nyako bed gi moro mabit olos maber matin to onge richo kanyo endo kuom keto. Aparo ni kama president nodhi marach en pakore ni atiyo ne Nyasaye, nayudo kanisa mar mabati koro aloke obedo kanisa mar skidi, Nyasaye nyaka chieng' moro para mane maparo ni bet ka odwago agoge ahinya mokalo alama, kaeto kendo wacho ni ogere gi pesa ne, mano bende nokalo alama nikech ok onego elop sirikal. Kata ano kanya wacha bukora buka ni ouru pak cha neno ka onge cho, ouru pak cha onge cho.